Jochung' e kombe mopogore opogore koro ni to ochung' kanyo achiel ka gidwaro kanyeko chenro mag dongruoge mopogore opogore ne joma mine kaachiel kod ojende matindo. Kane giloso sach ik mar Mama Ann e gwengego kuma Mikei kotelnegi kanyoendo kod MCA ma Makalda Kanyarwanda mano kanyo migosi Felix Okwanyo. Ne giyango kanyo ni mine kaachiel kod rawere matindo owinjore mi sir e yorego eko mag omenda mar neno kanyo eko ni dongruok maber obedo gwengego eko ma kono. Wach ma kamano bende nosir kanyo endo kod migosi Kennedy Nyambok ma bende eh, koro geto laro kom endo mar MCA ma Makalda ma bende nosiro kanyo eko ni weche go mag siro mine kod rawere en gino endo maber malich miwuoro. Winj anena kaka weche ne chalo e kaunti no endo ma Migori. Migosi Kennedy Nyambok ma bende en jang'we laro kom MCA mano ma Makalda Kanyarwanda koro to kwayo jotelo duto mawuok e kar chung' od bura ma Nyatike mondo koro to okele jotelo mopogore opogore ahinya to mondo mi ochiw sir ne mine ahinya to ne mago matimo ohendni mopogore opogore kaka oyo achiel mar chung'o kodgi. Magi nowacho e kinde sach ik mama Ann e gwenge mag Mikei. E Bende achako akwayo ofis mar Women Rep, achako akwayo ofis mar Mheshimiwa Okwanyo, akwayo ofis mar Odege. Ji luorore wuodni an nyaringo kaluwo bang' nera mambadi nyidhi kata ka wadhi sama iyawo ndara mwalo. Empowerment itimo to ka otuo to rem. Ok ukel nguvu cha mondo empowerment otim ne mine gi pesa mipogo ma wambe wadhi yawo go gi jodalawa. Mine wagi oyuda gin gi guru. Mondo gin be gilokre. Wawinjore maber. E ik ma kamano migosi Felix Odhiambo Kwany ma bende en jang'wech e laro kom od bura ma Nyatike koro to yango ni chenro mag dongruok ma bende wuok e piny owacho dwaro mana jalo ma bende wiye lew manyalo dwaro wechego mag dongruok ahinya to mabero ngima jodak ma Nyatike. Oyango ni jaod bura ma Nyatike migosi Tom Odege koro to osebedo ka yule tich mokalo gin ma bende koro to wuok oko mondo mi koro to thiche oko e komno mondo mi oti gi thuolono mar chwalo chenro mag dongruok. Gikelo ne jogi. Treasury release mana 15% of the total budget mar Kenya madhi e NGCDF. 85% dong' e national government. Koro ka in miloso uhusiano mari maber gi president, to pesa no samoro mama Ruto obiro Suna East Nyakwindi Ruto nowe stadium at a tune of 1 billion igero. Mano e pesa 85% cha. Sani Uriri e jun piny nyocha Ruto odhi ogero osuptal worth 1.2 billion piny owacho. Nikech mano 85% madong' e National Treasury cha. Gigi ok wanyal yudogi kaka jonyatike ka MP marwa osiki hotel. The best thing mwanyalo timo e hotel. Jotelo ariyogo nonyiso chia margi ponono ni giyudo kombe ma bende koro ginie ng'wech ma gilarono eko gibiro bero wechego mag kunyo mula mago ma bende thothne jodak ma Nyatike okete mahino margi kaka yo achiel mar bero nweng'o. Access kuonde mamoko mayot nikech mano e benefit mwanyalo yudo ir jogi nikech en mana higa ni kende higa manyien kama bro neno ja-China gweng' ka onge ng'eyo kaka sani sirikal nigi interest e wachwa mar mining an kaka okwanya kono kendo awache kata ka kendo adwaro mondo odhi viral onge chieng' mana aringe jothurwa gi ni misandgi kapod angima omiyo adwaro kom maduong' ma at least wach mining ni e anyalo kede ka koro an MP mok an MCA ma samoro ka wuoyi nitie to sama gi ma nikech ng'ama nyalo Kennedy Nyamboko koro to medo jochung' wetene mondo mi onyal uso sera ahinya to chuogo thuologo mag tije ne rowere ahinya kotenore koda ka loso geche ma bende koro nyalo kelo dongruok ahinya te kar chung' od bura ma Nyatike ma bende eh, chi tijego mag kunyo mula koro to goye tach malich miwuoro. Nyabedo piny ma yudo gari man Mikei ka. En gari madhi 30 gi wiye manyien te. Gari ni wan gi nyithindo mowuok ka mosomo engineering kendo engineers wan go ka. Mane wayudo kaka wanyalo bedo gi empowerment mag joma tindo gi joma osomo gigi. To wayaw garage moro ka maduong' achiel maloso gechegi to jomwandu ka un an abiro e ng'eu ka en mani pod achweko to ok uyomba. Koro jomwandu ka un kelo spare parts ka to nyithindwa mosomo ka yudo tich mag loso geche jowagi ka. Milton nowachonu ma. Gor Collins, Kala TV, kaunti ma Migori.